Tini Kenya kwa Ramogi wadhi nyime gi weche manyien na bang' wuok e yweyo. Jalup jatelo maduong' e kambi mar Royal Media Services Gathoni Macharia kod jata tije mar Royal Media Services Wachira Waruru kawuono notelo ne kambi mar Royal Media Services yuoro e lienda Jotend Mathenge kod Naomi Mathenge miyo gi nyathine manowito ngimagi e masira mar apaya manotimore jumbe ariyo mokalo. Janet gi Naomi ne gin wede Simon Kiarie mar kambi mar Royal Media Services kendo ne giwito ngimagi bang' nyamburko mane giidho tuomore ri gi nyamburko machielo. Diana Londe miyo ler. Kuyo kod lit no kwako gweng' ma Kianyaga kaunti ma Kirinyaga. Wede anyola kod osiepe no ochopo kar rombgi mar goyo oriti mogik ne joggi ma osenindo kendo kelo chwalo hocho ne jodala mane wito joggi. Sanduge ariyo mane oting'o ringre ma osenindo Janet kod nyari Naomi Mathenge ne medo mana mirima ne chokruok. Janet ne en jalup japuonj maduong' e skul sekondar mar nyiri mar St. Anne's gi Tuba. Negirado gi thogi tarik 2 dwe mar adek mar higani e alwora mar Kaseve Kambeti e wang' apaya maduong' ma Sagana kochomo Nairobi. Kaluwore gi Ibrahim Mathenge ma en jaod ma osenindo Janet Mathenge ne ok ong'eyo ni ne ok ochako ne joge kangima. I married the best wife one could ever have in this world. There are not enough words to describe you, what you are to me. I will love you forever. Rest in peace, my dear wife, Fred, companion, till we meet again. Tribute to my daughter Naomi. Naomi, you are a lovely, vibrant young girl, my dear daughter. You have been taken away from me too early. Millionaires thought the day would come so soon, so unexpected, so random. Thought that the world was too cruel for such a pure soul. I think he wanted you for himself, and he grabbed you when he did. No amount of words can explain how much I love, respect, honor, and cherish you, Mom. Naomi Wangui mano wito ngimane kaachiel gi min mare ne en japuonjre mar klas 12 e skul sekondar mar Materi Girls Center. Opuoye kaka nyathi mane ohero Nyasaye, gino mane olo mirima ne nyamin mare makoro dong' kod wuon gi kende. Oh child, what can I say? What words are perfect to tell everyone about you? You were so young, my baby, and you had your whole life ahead of you. So sorry that you left this world so young. I'm sorry you had to experience that. I know you and Mom are watching over Dad and I hope we get to feel your warmth and presence every day of our lives. Janet opuo kaka japuonj mane ohero gima otimo kendo miyo mane japur kendo ne ohero dongruok. Masira mar ji ariyo go yango dok chien e arita mag apaya ka moko kuom jogo mane oloso e nyasi makamano okwayo sirikal mondo ne ni orid chike mag tiyo gi apaya e pacho kae mondo duok chien thoe ma kamago. Ma osenindo Janet kod Naomi ne gin wede Simon Kiarie matiyo gi kambi mar Royal Media Services kendo jata tije mar kambi no Wachira Waruru no chwalo otene mag kuyo ne anyuola no. Here with many employees of Royal Media because we are here to support our colleague James Kiarie, who's a brother of Janet and uncle of Naomi. Janet owito ngimane ka ojagni 51 ka nyare Naomi to ne en jagni 16. Diana Londe, Ramogi TV.